sani. Mwalimu, nitie paro moko mawuok ni sani odwa medore ahinya king'iyo kinde mokalo. Samoro inyalo ni samoro onge omenda gi odeko, lakini sani giwacho ni odwa chore ahinya. Ma kawuono yawo skul tiwinjo ka PS mar weche mag somo jagoro Mungiore wacho ni idhi orgi e jumani. Nyiso ni jok mayepo sani timo nang'o, nyiso ni nyaka giriti. Chien kacha neno ka kata ne bedo gi ng'ikruok, paro moko wuok ni ne bet bere bere. Sani neno ka nikech 100% transition ne ok ochakore kawuono, ne en gima nochakore chon. Dibed ni nitiere ng'ikruok e kitelo manyien ahinya e sekta mar somo? Ok apar ni nitiere ng'ikruok nitiere kit telo. En gima osebedo ka timore, en mani koro sani endi gimomiyo koro nyiedhore ahinya ni kuonde mang'eny nitiere ng'ikruok. To gima osebedo ka timore chakre 2018 ni pesa mar somo ni ok osebedo ka chopo maber. Koro telo ni endi ne ok en telo mana masani kende. En telo mano osetimore kochakore ka telo machon. To waseyudo ni jok mosebedo ka tiyo e yor ka Ministry mar Education ok osebedo ka tiyo tich maler. Nikech ok gisebedo ka giting'o otamba makwar ka giwacho ni pesa pok omigi koa e treasury. Nikech ni pesa mosemigi thothne bende gidongo ministry headquarter ka. Mamando onego bed ni chopo e skul. Koro mae okelo rochruok mar somo. Ok apar ni en telo masani emokelo ng'ikruok ni. En ni nitiere gimiluongo ni systemic problem mar jok matiyo ka Ministry mar Education. Lida gima timore ni e yor mar somo kaendi, ka ok watimo chenro maber through planning, to ok wanya yude correct. Nikech onego bed ni wang'eyo ni e higa ka higa wan gi nyithindo monyuol maromo 1.2 or 1.3 million. Kendo ka gikigni madhi abich to giromo gisedonje early childhood education. Koro gede ka gitiko higni 2 kanyo to gidhi donje gimiluongo ni grade 1. Koro wang'eyo ni grade 1 e higa ni endi en namba machalo kama, kendo wan kode plan machalo kama. Koro miyo ok onego bed ni en gima buogowa ka koro giwuok ni gidhi skul ni koro nitie ng'ikruok. Njesi ni nitiere mana jok mosechano ni gin yor mar somo ni ma gidwa rocho. To ma timore mana e Ministry mar Education. Yeah.